Yakwaramogi sigana ma oyiedhi ng'ol mar obuongo kata autism biro gi midhiero mopogore kind nyithindo kendo mono gibedo gi tudruok makare gi jonyuolgi kanyakla kod jowetegi. Kar kamano yangore nitiere yore moko mag lony manyasani ma itiyogo e reso nyithindo mani kod midekreno. Jafamo marwa Joisolo olosonwa sigana moyiedhi. Lek mar janyuol ka janyuol en bedo gi nyathi mangima manyalo tayo ngimane makare. Kata kamano, seche moko mayok bed kare kendo nyithindo yudo midekre makelo negi ng'ol e ngimagi. Ma e ngima ma Winnie kod Rogers dage sani, tok nyithindgi yudo ng'ol mar obuongo kata autism, kendo gihum nono kama ng'ol ma kamano nowuokie ni mar ne ginyuolo nyithindo mangima. Bang' jumbe ariyo, na chako noko nyathi mopogore. Nonyuol mana ma normal, adhi kode e osuptal mokwongo. Bang' kendo jumbe moko ariyo, adhi e osuptal moro kendo, nikech koro wiye kae ne yawre ahinya, to wiye bedo maduong' very fast. Okono ni nitiere pi e wi nyathi, nikech en gi condition mokwongo iluongo ni hydrocephalus. Onyuole anyuola ka nyathi moro ma normal, like any other normal child. Kasto bang' mano to kano grow up to nochako neno pogruok moko matindo kuome, kaka kaniluongo nyinge, kaka diluongo nyathi to noneno ka en no correspond ne nyinge. Kore manwa ochijowa ni to en ang'o marach ka time ne dhi to ne o correspond to that. Kata bed ni laktar nomiyo gi lere wi ng'ol momako nyithindgi, Winnie kod Rogers wacho ni ne gibedo gi paro mathoth kod akwede wi chal mar nyithindgi. Okawa ndalo mang'eny sana nikech kane ochakore to napando mich sana, noka dhi kode dala, koro noka akete mana e ot. But nokawo thuolo ma sani koro jahigni 9. Anyalo wacho ni nyaka higni 6 kanyo endo ka pok accept, lakini bang' mano to koro na accept. Ing'eni kila ng'ato konyuolo nyathi dwaro ga nyathi man sawa. Yeah. So kaka nokona, ing'eni mokwongo kata kapok atere e osuptal cha nakawo ndalo nikech aneno nyathini ok en sawa, to pod itamri wacho ni Nyasaye ok nyal timona gima chal kamano. Koro nokoyot, ne a lot of denial, yudo kata intiere a lot of depression. Idonje depression, iparori ahinya, in gi stress, nikech ikia kaka safari no dhi bedo. Ineno ka gima inema itimo gima rach momiyo nyathini chal kamano. Ng'ol mar obuongo kata autism biro mopogore ne mich nyathi Rogers, mare miyo ok onyal wuoyo, gino mano medo pek e tudruok kode. Kata kamano, ne giyudo yore mag loso tudruok e kinde gi wuode ma jahigni 9. Koro gadget ma otiyo godo ni endi en obedo en app mobedo installed e tablet ne. To koro kodwaro gimoro to nyalo dhi to siemo ni gino endo e app kanyo. To app no bende nyalo medo gik moko. Kapo ni dwaro kata chiembe, kata kapo ni dwaro kar nindo, kata kapo ni dwaro dhi luokore, kata kapo ni ne kit ng'ol gi duto, nitiere puonj ma itimo negi, ruecho ne joma ok nyal wuotho kod puonjo wuoyo ne jogo ma ok nyal. Kamano bende nitiere puonj mamoko mitimo negi. Here we have an interactive flow learning system or learning system. It's a LED display of, learning either numbers, colors. So we have the child calm, then we can introduce the gaming system. This wall-mounted water bubble bath stimulates the child and calms them down. So some children can come and then, just stare at the wall. We also have a musical touch wall system. And this also has different parameters in terms of learning shapes, learning numbers. It produces sound, and it invokes the aspect of touch. We are in a hydrotherapy pool setup, and this is a medical management model where we use water as a medium of treatment or management. Given an example of children who have autism, we have some who have
present with hyperactivity, such that when we introduce them to the pool, the comfort that the pool offers, having the water around them, gives them that comfort of, being in a safe space, such making them to calm down. And having them... Kamano bende oganda ikwayo mondo kik tanga kwede ni nyithindogi kata jonyuolgi kendo rwakgi e ngimagi. Ne jonyuol kaka Winnie kod Rogers, dwarogi en yudo kony kod tiegruok makare mabiro neno ni nyithindgi odago ngima maber. Joyce Olo, Ramogi TV, Nairobi.